Chamane gima ji ong'ega nikech en gima serious nikech ing'eni ng'ani komaki koyud ng'ama obambo nyathi to en ng'ama waboketo e jail. Onyalo bet kanyo for imprisonment, life imprisonment. Ok iwuog kata. Emomiyo en ema ji ong'eya ahinya. To adwa nyiso ji niya, nitie gimoro ka ni child trafficking. Trafficking ni en niya, ikawo nyathi titero kamoro ni mondo nyathino otine ng'ato. Kendo gini ma gima ji ohero sana. Iyudo ka ng'ato wacho ni kelna nyathini moro, golna dala kuri, kelna Nairobi ka. Jok ma onge jatich e ot. Iyudo ka ng'ato kawo nyathi moro matin monego be ni dhi e skul. Ogolo dala kuchocho, kelo Nairobi ne watne ni mondo okony. Nyathino ka wayudo ne nyathi ma pok ochopo higa mar 18, tikawo nyathi monego bed ni e skul ikete e ot tiyo. Mano gimiluongo ni child trafficking. Ki transport nyathi, ikawo transport itere, nikech wanyalo yudo ng'ato nokwayo ni orna fare. Fare no kiseoro to mano wayudo evidence ni nyathini ni ikawo itero ni dhi tiyo ne ng'ato. Child trafficking. Koro child trafficking ni kik upar ni en mana ting'o nyathi ni ikawo ni igolo Kenya ka itero kata Uganda itero e piny moro. En mana ni ikawo nyathi igolo kata e gweng' kucho tikele town Nairobi ka ni tiyo ne ng'ato. To samoro ng'ani be chuli gimoro matin, commission moro matin. Mano gini luongo ni child trafficking. To timore gwengewa. Nyocha wasekawo nyathi moro Homa Bay koni. Wayudo ka nyathi moro nogol mana piny mar Meru kochacha. To ter Homa Bay ne watne moro nodhi oti. Nyathini wacho ni koro ok onyal dhi kata skul. Ofiswa nyocha tudre ma wakawo nyathini waduoko dala gi yo Meru kochacha. Nyathi manoket ni nowuonde otere Homa Bay koni nodhi konyo ng'ato e ot kar mondo dhi skul. Koro mago gimiluongo ni child trafficking. Kendo en child trafficking to kendo be iluonge kendo ni child labor. Labor nikech ok oyiene ng'ato ndiko nyathi ma poko okadho higa mar 18. Ki in gi nyathi e odi niketo ni tiyo ni kata samoro ichulo mana watne kata nyathine michulo. To omiyo sani endi wado wacho ni kapo ni in kata gi neighbor ni tineno ng'at moro miparo ni nyathi ema tiyo e odno, wadwa ni mondo gigonwa report, kawa simu ti iketa ni 116 tigoyonwa tiwacho ni odni aneno ka nitie nyathi moro machal ni ondik kae. Wabuoro ng'ato mondo bi ong'iyane nikech ng'ama ndiko sani ng'ato